Godiochieng' ma kawuono piny mangima dhialo mine kod okenge ma osekaw mar bero ngima mine. Thor wach ma higani endi en pok marom ne kit chwech duto kawuono ne dongruok makiny. Jafwambo Simfros Okinda ne gima thoth ewi okange ma osekelo lokruok e kit ngima joma mine pacho ka ma bende ne idhialo kawuono. Nyasi mar dhialo mine pacho kaeri notelie kod jatend piny Uhuru Kenyatta kod minode Margaret Kenyatta. Giduto ne gisiro kange mag piny owacho ma osekelo lokruok e ngima joma mine. This year's theme amplifies the barriers that women face and the importance of inclusivity to achieve economic development and social change. Jatend piny no medo kwedo timbe marocho ratiro mag mine kaka tero nyiri nyange. An anti-FGM prosecution unit that has been set up in the office of the Director of Public Prosecutions. Uhuru bende nojiwo chike kod tudruok ma medo bero ngima joma mine ka ojiwo oganda mondo med siro chenro mag piny owacho ka achiel kod riwruoge mamoko maketo weche mine e ong'ala mamalo. Jatend migao ma ochung'ne weche chwech e ngire Margaret Kobia bende ne odhialo nyasino ka opuoyo chenro goiko. Your Excellency, I want to thank you for providing the political leadership that champions for equal opportunities for women, girls, boys, and men to realize their full potential. Sir, today we recognize the support that you have given to the First Lady, Her Excellency Margaret Kenyatta, through our office and particularly our Marathon and Beyond Zero program. She has given a new meaning to the office of the First Lady by touching lives through mobile clinics everywhere in this country. Jotelo go ne loso e kar tiegruok mar jotij sirikal manitiere Kabete, Nairobi kaeri. E kinde no bende, jotelo mamine bende no medo jiwo wakeini mondo onyagre kendo lar kombe mag telo mopogore opogore kaka siasa kod ohala. Ka in gi gimi nyalo timo to kik ibed ni irito ng'ama chielo mondo konyi, donjie uwanja, tim gimi nyalo timo no mondo contribute to society. Mine gin nus mar population wa. Tiende ni mine onego bed ni neno kata oko kuonde gi kata office kata opportunities mantie oganda, mine be onego participate. Koro joma mine wa participate uru mondo oganda odhi mbele, mondo oganda one ber. Mine geno ni pok marom ne kit chwech duto kawuono ema biro singo dongruok makiny. Simfros Okinda, Ramogi TV.